kuom lipodno mar Rio mar dwaro yudo weche mag somo. Kadhi nyime kambi manomiyo rak mar gero kambi rech Masori moger kod omenda mar shillings milion 140 oloro dhoudi mag kambino, kendo jolupo ok nyal dhi nyime kod loso baraf magitiyogo e kano rech. Nikech mae timore kaluwore kod rem mar piny owacho mamalo chulo gowi maromo shillings milion 14. Jolupo mag rech e gwenge mag Nyatike maendo osebedo ka yudo baraf e kambino. Kotele kod jakom mar dhowath ma Lwanda Julius Oyango wacho ni kambini sani loro dhoudi kendo chenro mag loso baraf duto ochung'. Giwacho ni sani gintiere kod pek e yudo baraf magitiyogo e kano rechgi, kendo gidwaro mondo piny owacho mamalo tiek midhiero ma okwako kambino. Tend migawo mochung' ne rech kaunti Migori yango ni kambi rech ni oloro nikech piny owacho mamalo pok otieko chulo kambi manomiyo rak. To kaunti notemo matek gi national government mokelo yot oyawe, to bang'e sama noyawe no tiyo matin gimoro 1-2 week kama mano wachako yudo ice, kendo nokonyo maber kabisa nikech weche mag rech koro ne dhi makare, kata rech ogo modeko kata bei pod rach, to wanyalo store rech mondo mi wayud nengo maber. To kapok otiyo ochako winjo ni nitie default ma koro nyaka gie sani pod nyok odhi mbele, to wagombo ni mondo mi odhi mbele nikech wan gi sida mar kaka ice mondo mi wayudi.